Jatend piny William Ruto ne ochamo muma kod singo mar kelo lokruok e siasa ma pacho kae. E kinde kampein mage kod tok kawo telo, Ruto ne onyonore ni kata nade ok obi timo mosruok kod moro amora kod ogai mar ODM Raila Odinga. Telo mar Ruto osekalo e auka mag siasa chakre ng'anyo mag Azimio e kwedo loch mare, ng'anyo mag Gen Z, pogruok kod jalupne machon Rigathi Gachagua e kind mamoko. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa chal mar siasa e bwo tend Ruto. Tok kawo telo ka jatend piny Kenya mar abich, jatend piny William Ruto ne osingo mar kelo lokruok pacho kae e weche mag telo, weche mag siasa kaachiel kod ochumi. Chenro mare mokwongo mar kelo lokruok e weche mag siasa pacho kae ne en tieko weche mag mosruok bang' yiero maduong' kaka yo mar nyayo telo makare kuom bedo gi kweth mobalo kod sirikal motegno mar keto sirikal tesre. Jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Thuolo machuok bang' kawo telo, tend William Ruto ne ochomore tir kod auka mar Azimio mar kwedo yiero mare, idho malo e nengo chiemo, pek mar ngima, medruok e osuru ma ijuogo jopiny kod onge mar tich e kind rowere. Kuom thuolo mar dweche 4, boma maduong' ma Nairobi kod gwenge mamoko ma pacho kae, ng'anyo mapek ne okwako piny kendo kelo tho mar ji mohewo 50, kethruok mag mwandu kod ohala kaachiel kod liet mar siasa. Azimio ne onyonore ni tend William Ruto nyaka duok piny nengo chiemo kod pek mar ngima e kinde ma sirikal to ne oramo ni onge ng'ato mabiro nyisogi kaka onego gita sirikal margi. Bang' chung' motegno kod goyo kor, ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ne ochungo ng'anyo kendo miyo twak thuolo kokalo e chenro mar NADCO e kar romo maduong' ma Bomas of Kenya. Twak mag NADCO ne okweyo liet mar siasa kendo miyo Ruto lwasi mayom mar dhi nyime kod keto singo mane omiyo jopiny. Kapok buru mag ng'anyo mag Azimio oduono, auka mapek mipimo kod Hurricane ne omonjo piny Kenya kendo yiengo tend Ruto radar. Rowere mag Gen Z ne obago ng'anyo maratipo kendo monjo kaachiel kod wang'o od bura e kwedo chik mar omenda mar 2024. Obila ne orakore kod Gen Z kendo weyo ji mohewo 40 ka owito ngimagi kod ji mamoko mathoth kod hinyruok. Gimomiyo ng'anyo nitie nikech ne ok winjgi. Nobody was listening to these people. Ng'ama ne dwa winjogi onge. To nyaka president winj gima ji wuoye, gima ji wacho, dwach ji nyaka winji. Mano ema duoko ng'anyo piny. Wach mar finance bill, ji nokwere ni finance bill ok wadwar. To thung'o go ji e bunge. Ok ema onyuolo gini. Bang' neno ni yie mare dhi nimo kaluwore kod sinani mag Gen Z, Ruto ne ogoyo bade piny kendo wuoyo sirikal mare kaachiel gi rwako jotend migepe mag duond bura mar ODM e piny owacho mar Manywanda. In line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General. Okang' ma kamano ne en ataro kod chung' mare e kinde mokalo ni ok obi rwako kweth mobalo e piny owacho mare. At least bang' mosruok, bang' kelo sirikal, kelo ng'ato ka ng'ato maya kamoro amora together, miyo ng'ato nyalo bedo gi, ama oganda moko nyalo bedo gi feeling ni gin achiel e sirikal mantie no. To mano e gima onego bedi kaka kawamanyo unity mar sirikal. Tiende ni bang' kura korumo, ji te biro kaka oganda achiel. Pogruok mosebedo king'iyo kura mosekalo go te, kichako gi Kriegler report, ibiro nyaka e NADCO report, en ni ji are bitter or majority bedo bitter nikech gipani owegi oko to owegi oko nyaka chieng'. Bedo ma koro ODM obedo e sirikal ni onge gima okonyo nikech problems mag jo Kenya pod dhi ma mbele. Kiwacho about unemployment, pod wan gi unemployment. Pesa mikwalo e Kenya kata itero ikano oko, mago pod timore atima under their watch, under the watch of ODM gi sirikal. Kar bedo yath mar midhiero mage, okang' mare mar gwelo josiasa mag ODM e sirikal mare ne onyuolo midhiero machielo kendo kelo gwandruok e kinde kod jalupne machon Rigathi Gachagua. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, So many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been touched. There would have been no mayhem. But they slept on the job. Kata odoko ni gwandruok margi ne osebedo ka dhi nyime e yor apiny piny, pogruok margi ne oyangore e lela bang' Gachagua twak kod jofwamb weche e boma ma Mombasa kendo wacho weche mopogore kod chung' mar William Ruto e wi ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Ywaruok ma kamano ne odhi nyime kuom thuolo machuok e kinde ma Rigathi Gachagua ne rem yuoro e romo madito mag sirikal motelo ne gol mare e apisi dwe mar apar higa mar 2024. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, ceases to hold office. I thank you. Bang' jood bura thich oko Rigathi Gachagua, midhiero machielo ma William Ruto ne ochomorego tir ne en ng'ado buombe Gachagua kaachiel gi hoyo chuny oganda jomasawa mane omiye ombulu mohewo milion 3. Gachagua ne en namba 2 mar Ruto. To en owuon ema nodagi ni onge ng'ama donjo e sirikal kopogore gi ogandagi, gi oganda mar jatelo, jolang'o. Mano e adier mantie. Ka ng'anyo gi nowuok, ne wan e Kenya ka Nyasaye nomiyo pod omiyowa ngima mar vijende gi. Aparo ni kaka namba 2 mar jatelo, nonego bed piny gimany yo kaka gikonyo. Sama ji osetho e ng'anyo machal kamacha, tiende ni un jomotelo ema wang'iyou mondo unyiswa gima timore. Mondo unyiswa kaka usort problems mag oganda mang'anyo, gi oganda monegi. Nogolore, ka Ruto golo chiwo twak mare State House, en nochiwo mare Mombasa. Mano e pogruok mana an nakwongo neno gi jo Kenya mamoko. Ok apar nitie yo mane ok giwinjre go, nikech ne gidonjo e sirkal ka nitie gik mane giwacho ni gibiro timo ne jopiny. To ka ng'ani olokore, olokore koro timo the opposite. Donge Gachagua ne nigi haki mar wuoyo? Koso nudwa ni ng'ama owachnu gigi? Ka gima nusingoru ni ubiro timo ne jopiny, koro ilokori ok idwa timo. Ng'ama nonego wuo e wachni. Koro Gachagua was right to speak out. Gi rieko mare, Ruto ne ogwelo Profesa Abraham Kithure Kindiki kaka jalupne manyien kendo duoko lemo ma kamano e gwenge mag Masawa e okenge mar temo bero osiepe kinde kod jomasawa. E buch ten migepe mare manyien, Ruto ne ogwelo moko kuom josiasa man kod lony malach mawuok e gwenge mag Masawa kaka Lee Kinyanjui, William Kavogo, Mutahi Kagwe e kind jotelo mamoko. Me God. So help me God. Ruto bende osebedo kaluorore e gwenge mag Kaluo, Imbo mar Kenya, kadho wadh nam chumbi kaachiel gi Nairobi e sero johera mag Raila Odinga kaachiel gi chwalo chenro mag dongruok e gwenge ma kamago. Tok kawo telo, Ruto osebedo ka yudo seyo ne ojwang'o jo ohala matindo mong'ere kaka hustlers mane osingo mar ting'o malo e yiero mokalo. We will not succumb to the blackmail of one term. Kaka yo mar temo nyisogi ne odhi mana e safar machuok to oseduogo, Ruto kod jalupne Profesa Kithure Kindiki ne ochako chenro mar romo kod joma mine, johala matindo kaachiel gi rowere kendo miyogi kony mag omenda kaachiel kod gik timo ohala. Dak notimo 2 years ago, ang'o miyo otime sani? Ok ong'e ni yiero biro next year. Campaign chakore 2026. Emomiyo ineno ka koro otimo ma. Nikech en very desperate. Nikech Mount Kenya osewito. Nairobi osewito. Ukambani osewito. Western Kenya osewito. Jonon siasa wacho ni mano en okang' mar temo duoko rowere kod joma mine e okapu mare motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Higni